chopo obro bedo kod en jatelo mano mar riwruok mong'ere kaka The Revolutionary Gen Z Movement. Aparo na chako di Evans, ntiere paro mar chik mano mar ng'anyo ma bende koro Esther Passaris biro godo. Kiseng'iye inyalo kawe gi wang' mane kata kawe gi wang' mane kaka rawere pacho kae. Okay, Sharon, kapok awuoye mano, nitie sani ka wi bari ituo. Nitie seche moko inyalo winjo ka wi bari gi koni, ama inyalo winjo ka wi bari gi koni. Inyalo dhi, ama inyalo ng'ado wi koni kumok bari ni ema dong' to kuma bari ni ema igolo. Mano bedo mangima. Koro nyaka wapenjre ni ang'o miyo wachopo kama wantie ni. Ka wan gi shida, ok inyal keto ni koro idwa keto rules mondo ogag jomoko kik tim peaceful demonstration. King'iyo bill mar Passaris, wacho ni government institution kaka parliament, state house gi kuonde mamoko mag sirikal kik demonstration otimre 100 meters away kanyin. Apani kata sani mano omonj parliament. Kidhi constitution, onge kuma constitution wacho mondo ji omonj parliament. Kidhi constitution kendo onge kuma constitution wacho ni ati wang police of wang tesend obila se Kenya ka. But mago timore to gitimore sama law marito kuonde go nitie. Koro sani ok wanyal wuondre ni koro koket law ni ati koro kik udhi e parliament to koro jogo ok dhi e parliament ama ok gidhi kuonde ma ong'isgi ma gidhiye. Sharon, gima timore Kenya waka en ni leaders ok dwa winjo ywak mar jorowere. Iwinjo rowere luongo press conference, giwuoyo mondo los gini, ok giwinji. Iwinjo ka leaders be koro duoko gi thuon. Sani gima ne jogi tim, Passaris ka en ng'a riek. Emomiyo awacho ni ka en ng'a riek, obiro gi bill moro manyalo konyo youths, kaka youths nyalo we dhi e ndara. Nitie bills mang'eny manyalo konyo youths kata we dhi e ndara. To kinyal ng'isa ni kao bill mar security, keto security ni koro ji ok ng'any, ni ng'ato kadwa ng'anyo to idwa ndiko leta ni ji adi mabiro e ng'anyo no. Sharon, indang ing'e ni sami ndiko udhi e ng'anyo, udwa ng'e ni udwa dhi e ng'anyo ji adiwa. Emomiyo awacho ni ati bill no ok en bill ma correct, en bill moro mabe omiye ok asir bill nikech mano bill momiye obvious ninge kata last year nen bill mano chakore last year, ok en bill makawuono. En bill momiye ni Passaris nikech en machal no orudore sane government ni kaka orudore, en udwa ni oberre. Koro kano miye bill no Slay Queen odhi present ne gi mondo present ne jo piny kata kineno kosome en gino gire. Koro mano wuondore ni bill no en bill mar Passaris. Bill no ken mar Passaris, to bill no ok wasir, to en bill makata kokal tapani odhi yudo kwet mana kaka noyudo finance bill manokalo. Ting'eni ma bende